Gima important kai en ni to sustainability mar dola ni biro bedo machal nade. Obro bedo strong machal nade. Niwach daktari wacho ni wang'iyo ni to ang'o momiyo dola ni odok piny so drastically. Yeah, nyakwang'i ni to ang'o momiyo. Because just like I've said, asewache shows mamoko en ni nitiere gik mamiyo dola bedo gi strength kata bedo gi teko. Ineno, machiel kuomgi en wa ensure ni wa produce gik moko ma bende wanyalo use other markets mondo mi wane kaka wa strengthen export business magwa. Koro ka transaction like jolonyo osewacho, especially mano timore mar Eurobond, omiyo dok chien kata na konwa float Eurobond to ji odhi ong'iewe piyo piyo. Kalore gi pacha, that sustainability ok nyal bedo for a long time. Koro jo waloso hinyre in terms of period mane dola dok piny, ti joma hinyre like importers and exporters, jok ma ng'iewo gik moko oko to gi jok ma tero gik gi oko. Yudo ka thoth jo mane ong'iewo gik moko ka bei ni malo nigi problem ka koro gi usi. Ineno, to joma be kawa nigi advantage at this time. So basically gima timore e ohala king'iyo the whole supply chain, gini distort gimiluongo ni demand. One get a lot of demand distortion. Sama demand obedo distorted nekech omiyo ok wanyal bedo, we cannot be able to forecast, ok wanyal bedo mondo wa predict ni to gik makama ere kaka ji demand, ere kaka diang' waik gik moko mondo mi sama ka sama no dware to wayude. Koro maga achiel kuom gik moko mayudo ka interfere go end ni wa. Nikech kok wan ga stable ginene market magikwa to chenro mag a lot of chenro mag supply chain koluwore gi distribution, inventory management to gigo duto te. Koro ma miyo ohala ok bed stable. Ni mane e pacho ok bed stable. Koro gima important en ni wadwa stability mar that dollar. To ok on one instance, ok kuom transaction achiel matimre, but ni wayud long term. Of course, onyalo bedo with a short term effect, but the long term of it we may not enjoy. Ok wanyalo enjoy kok waketo gigi. And some of the things bende ma wawuoye en reducing wastage. For example, matimore e sirikal ma bende ji neno. Koro magi gik ma nyalo kwa strengthen to nyalo miyo wan kaka johala wanyalo beto wacho ni koro sani to waneno ka strength mar dola ni nyalo dhi for a long time. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Dr. Eli kaduoke e twak okinyi makono, bende iparo ni strength mar dola no nyalo dong' kanyo for a long time, kata obedo ni jogo mantiere e sirikal ahinya nyato jatend piny Kenya William Ruto nendo asewinjo kochako wacho ni dong' na nyiso ni uhoru ahoya mosa no bro bedo kwan no kaka waduoko gini piny, kata kamani wacho ni pod ok